Kinde mag skuku koro kayo machiegni kendo oganda mopogore opogore koro nyiso ng'uono e yo achiel kata machielo. Kabende kawuono jatend piny William Ruto kaachiel kod min ode Rachel Ruto ne nitiere kaunti ma Uasin Gishu kama bende ne gichiwo mich kata chiemo ne oganda e gweng'no. Kabende boma Nairobi kaeri bende oganda ne ochiwo ng'uono margi kuom chiwo mich mopogore ne moko kuom mine ma bende koro kinde ka kinde manyo tije mag lwedo e udi e boma Nairobi kaeri. Bende nyakora Ramogi obiro lero ni ewi wach makondo bende duol makedo gi weche mag mibadhi EACC koro luwe kinde ni kama jatend migawo machon mar weche limbe Najib Balala kaachiel kod joma moko nosemaki kendo nitiere joma moko ma bende pod imanyo kaluwore kod weche machalo kamago. Bende kawuono jaduong' Odungi Randa osidhi ayanga kaka jatend Luo kata jatend jodongo mag Luo kabende koro miye tijno mar loso e lo oganda joluo. Wang'ene moko kuom weche ma wamiyo pek. There should be no confusion whatsoever. Wan ker marwa en Odungi. Nyithindwa sani nyaka ging'e tradition ma maro bi. Komni ema biro yalo nogo joluo te ema biro ting'owa malo. Gikone to jaduong' Odungi Randa osidh kaka ker mar 9 mar oganda Luo. Tume ya EACC imeweza kuwakamata washukiwa katika ile kesi ambayo inahusu fraud. Duma Malindi oweyo gi rambun jatend migawo machon mar limbe Najib Balala kod joma moko kitudogi gi mibadhi mar bilion 8.5. Koro podho mar kambigi gine ma gimiwa shida. Emomiyo inyalo yudo ka koro dala ok chal dala japur maduong' kaka an. Wachal kaka jo South Africa, wachal kaka jo Mauritius, manadhi maneno gi wang'a. Japur pek ka kidi ringo mag masidi to ka kata ndiga onge. Jopur niang' mawuok Imbo mar Kenya medo yuaga chiedh nade mokwako sekta no ka giseyo piny owacho ma giwacho ni ok odewo. Nyakora Ramogi tudore kodwa namba mar ote machuo kari 369 bende yudowa kanye mbui mag oganda kama oting'o Facebook, Ramogi TV yudowa YouTube, Ramogi TV yudowa X kaachiel kod Instagram. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa Belinda Adhiambo. Do Mama Malindi oweyo thuolo jatend migawo machon mar limbe Najib Balala kod jagoro mongirore machon e migawo mar limbe Lea Gwiyo kod rambun tok kwedo tudruok margi kod mibadhi mar bilion 8.5 ewi gedo mar kar tiegruok mar Ronald Ngala Utalii College. Balala kod Lange ne ondhi kod EACC Otieno Manyoro kaduol no manyo achije mamoko 12. Lydia Okeyo nigi mathoth. Bang' kanyondhiye Otieno Manyoro kendo geng'ne e tesendo bila ma Kilimani mane en jatend migawo mar limbe ma pacho ka Najib Balala kanyakla gi apisa mokadek nochwale log tich mar duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC okinyi makawuono. Maen kaluwore gi mibadhi ma ichich ne mienogi kama omenda makurilach maromo siling bilion 8.5 mano owinjo gergo kar tiegruok mar Ronald Ngala Utalii College mantiere Vipingo e kaunti ma Kilifi nolalie. Tume ya EACC imeweza kuwakamata washukiwa katika ile kesi ambayo inahusu fraud katika Utalii College kule Kilifi. Wachore ni siling bilion 1.9 mano podhi mondo mitige gedo makamano. Kata kamano achijego ne omedo gariyo magi medo mendago nyaka bilion 8.5. Baada ya kumaliza uchunguzi huu kama vile sheria inapohitaji, tume imekuwa ikipeleka faili hizi kwa mkurugenzi wa mashtaka, na wiki hii tume ya EACC imepata makubaliano ambayo ni concurrence ya mkurugenzi wa mashtaka ili kuwakamata na kuwapeleka mahakamani watu mbalimbali wakiwemo watu ambao wamehudumu katika serikali iliyopita na wengine katika serikali za sasa za county na national government. Najib Balala kod Joseph Odero no chwal nyaki Duma Malindi mayalo buche mibadhi kama odonjnegi ketho maromo 10 mag mibadhi. Apisa mamoko machon mabende nyondhi oting'o mane en jagoro mongirore migawo no Lea Gwiyo, jatachenro matudruok mar mbui Flora Ngina kadul mar EACC oyango ni ibiro donjnegi gi ketho maromo 10 kama oting'o tiyo marach gi apisi magi tiyo marach gi omenda, rem luwo chike mag ng'iyo mwandu ya apise piny owacho kod ketho mamoko. The offenses relating to procurement fraud and irregular payment of 8.5 billion Kenya shillings in relation to the construction of the proposed Utalii College, that is the coast branch
in Kilifi. Duol makedo gi mibadhi e pacho ka EACC oyango ni pod gimanyo achije mamoko 11 bang' achiel kuom achijego Alan Wafula Chinane mane en jatatije ma Tourism Fund nomaki Bungoma kendo dini apise mag EACC mantiere Bungoma. Liria Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Piny luo gikone to oyudo ker margi jaduong' Odungi Randa mane osiedhe gi sironyo e kar bago rombe ma oganda luo ma Ofafa Memorial Hall e kaunti ma Kisumu. Nyasino ne oyure kod jodong luo kanyakla kod Raila Odinga e kind jodongo mamoko. Nyasino ne oyango kendo tego kit luo kod timbe ka maduong' to keto e lal maduong' mwandu mag rito kido kod tim. Jafo marwa Walter Nyambaga miyo matut e wi nyasino. En nyasi manomako dhok mar dhialo kido kod tim mag oganda luo. Nyasi mane osidhie ker mar luo mar 9 Odungi Randa. Jaduong' Randa mani en odiechieng' achiel kende ma Nyasaye omi e ngimani. To sani ami kondo ni nyiso ni mane telo mar luo jolwet luo duto oketi e wiyi. Kendo kaka kit luo bet, jaduong' Randa kongo njonyoro rindi mar nyaluo man kod ranyisi mar komtelo mar bedo gaye mar luo. Odungi Randa bede kom mar luo mar piny mangima. Komni emobiro yalo nogo joluo te. Randa emiyo kuodi, pien, to kod bidhi bang'e tonjo nyogudu kod orengo kendo kelo kwe e kind oganda madhialo nyadhi margi kang'none. Ami orengo ni mar kelo kwe e piny luo mangima mondo bed okombani mar kwe e piny mangima. Jowi Nikech osechamo chumbi mathoth kendo ike oniang', nyako bed kod odonga mosirorego kendo odongano bende yiene godo mar chiwo kum ne jomoketho. to tong' irito godo piny be nikech kidhi e lweny to wasigu ni kodi tigeng'o kod okumba to tong' tiroko go ng'ato kamano ateme matin. Mikae mar bende nyaka bol pien kuome mar nyiso ni oikore mar bedo min piny luo kendo jaode bende yudo puoth mongirore. Piny luo koro ni kod jotelo ariyo e kako gai mar ODM Raila Odinga masumo paro kod siemo yore kod siasa ma bende ne ochiwo ler kaka emko mar Ofafa Memorial Hall nobiro to kod kaka ndika mare obet ni mar en kanyo mar apisi moyiedhi mar ker mar luo masani. Ne owacho ni Ofafa Memorial Hall headquarter mar joluo e kama idhi keto Odungi e kom. Odinga mane otel kod jotelo mag siasa mawuok kaluo moting'o gavana ma Migori Ochila Yako, gavana ma Siaya James Agri Orengo, gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga, kanyakla kod jatend kweth ma thoth e od bura James Opiyo Wandayi, maduto ne osiro chenro mag rito kit luo kod telo margi. To kendo ka wariwore e bwo kom mar ker ma koro wantiere go ka. Adwa paro ni oganda ka mantiere ni nyalo paro ni nyalo yudo kom kamora mora. To kanitiere ng'ama okoero Raila to inokoeri. Kanitiere ng'ama okoero Odungi Randa inokoeri. Emomiyo mae kinde ma oganda monagi ni nyaka riwre bed gimoro adi. Ni wang' ni kitemo bilo ni ka binjo kanye joluo. Ka jaluo pok ogodonde piny to onge gima timore nade? Gima timore. Ok nikech wan gi gimoro amora mang'eny. To nikech riwruok wa. Imonego uked go mokwongo en luoro. Gando ke gik moko ariyogo kowa kedogo to wabro chopo kamonego wachopie. Jotelogo duto ne osingo bedo achiel mar nyayo kit luo ahinya to ne giyudo dongruok maka kod kacha. Wawuok Ofafa Memorial Hall kaendi, there should be no confusion whatsoever. Wan ker marwa en Odungi. Jakoro Magajwang' sidayanga ker mar luo olang'o ne oganda luo. Ochiwo thuolo ne jaduong' Odungi Randa mana siema apaya ne oganda luo kanyo ma ginyalo luwo kendo bedo kako gai mar oganda luo e kinde ma weche tek to nyalo somo ne rieko gin mowinjore gi tim to kendo bende omiyo thuolo mar soko wang' jogo modhi ataro kod dwach oganda luo kanyakla kod kido margi kod tim margi. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Erokamano ahinya Walter Nyambaga kuom lipot majaberno. Wadhi nyime kama jatend piny William Ruto nochopo e dalane Sugoi mantiere kar chung' od bura ma Tarbo, kaunti ma Uasin Gishu mar chiwo mwandu mag Krismas ne jo-Sugoi kod alwora mare. Jatend piny manoten kod min ode jotelo mamoko nokawo thuolono mar dwaro ne jo-Kenya duto hawi maber mag Krismas kod higa manyien kane gipogo chiemo ne mine kod jomamoko manochopo e romono. Ruto bende notiyo kod thuolono mar siro kata mar medo nuoyo siro ber mar chenro mage mabiro kelo ne oganda higa manyien. Gala moro mar oganda nochokore e dala gi jatend piny William Ruto Sugoi mantiere kar chung' od bura ma Tarbo, kaunti ma Uasin Gishu mar rwako jatend piny min ode Ruto kod jotelo mamoko pacho. Kane oloso kinde manopogo mwandu mopogore opogore mag Krismas ne oganda, jatend piny osingo ni e higa manyien ibiro ger ute e boma ma Eldoret e bwo chenro mar ute ma nengogi oyweyo, kowacho ni mano biro ndiko rowere mathoth e kaunti no. Januari mimi naanzia hapa Eldoret. Tunajenga nyumba 10,000 hapa Eldoret na mimi nakuja kuanzisha mwenyewe. Na mimi nahitaji vijana zaidi ya 7,000 ama 8,000 watakaofanya hiyo kazi. So tunataka vijana ambao wanakuja pale wafanye kazi. Ruto medo bende siro chenro manyien mar okumba mar thieth mowacho ni biro deo oganda duto nyaka jogo mayuto gine piny. Hakuna mtu atauza mali yake tena ili kulipa gharama ya hospitali. Hata kama wewe ni mtu huna mali, kwa sababu tumepitisha sheria, wengine wametupeleka kotini, lakini tumepitisha sheria. Kuanzia mwaka ujao kila mtu atapata bima ya afya. Kila mtu. Ruto nokawo thuolono mar kwayo hawi maber mar kinde skuku ne jo-Kenya duto kosingo ber mogundho e chak mar higa manyien. Nawatakia baraka ya Mungu, nawatakia Krismasi njema yenye mafanikio makubwa, na nawatakia mwaka mpya wa 2024 yenye iko na baraka nyingi ya Mungu. Oganda manochopo yudo mwandu kaka sukari, mogo mar kuon, mchele e kind chiemo mamoko. Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama jago Ramogi rore migawo mar arita kwe pacho kae Laktar Raymond Omolo okoni piny owacho dhi nyime gi chenro mar chwalo chenro mag sirikal e kor gwenge machiegni kod jopiny. Kaka jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich lero, Laktar Omolo bende omedo singo ne oganda jo-Kenya ni arita makare ibiro ket maber e kinde skuku mag Krismas kod nyasi mag yawo higa manyien. Ngirore migawo mar arita kwe pacho ka Dr. Raymond Omolo manotimo limbe mare mar tich e kaunti ma Homa Bay okone sirikal oyokore mar chwalo chenro ma opogore machiegni kod jopiny e kor gwenge ma giwuoke mar tieko chandruok ma jopiny osebedo ka neno e kinde ma gilawo chenro mag sirikal kuonde maboyo kodgi. Laktar Omolo ne oloso bang' yawo ayanga ofise ariyo mag Assistant County Commissioner e Division Masego East kod mano Masego West ma omuonyo omenda mar sirikal maromo $30 million. Wabiro e weche mag dongruok. An mar ariyo kaka jagoro mongirore e migawo mar arita kwe to gi dongruok mar gwenge. Wadwa ni wang'e ni to ere kaka wanyalo kelo lokruok e kit ngima jopiny. An yo achiel mar kelo dongruok kata kelo lokruok e kit ngima jopiny en timo gik machalo kaka mokelo wa kawuono ni wayawo ofis ma jopiny bro yude ang'owa services. Ne okone sirikal mar jatend piny Laktar William Ruto dhi nyime gi chwalo chenro mag dongruok e konde te ma pacho ka mageto loko ngima jopiny, kama bende ne omedo singo ne oganda jo-Kenya arita makare kinde nyasi mag Krismas kod mar yawo higa manyien. As we celebrate and as we make merry with our families and friends, it is our collective responsibility that we ensure that we are doing that in a secure manner without making it difficult for everybody else to go about their business. Now, the safety and well-being of our citizens during this period is paramount. Komisona ya gwenge mag Nyanza Flora Moroa to ne okone apisas mag arita kwe mondo ket maino e tiene jopiny nikech sirikal oyokore mar bero kuonde ma gitiye. Ofisi wengi ambao wanalia kwa sababu ya kukosa ofisi. Mimi huwa nina furaha sana nikiona officers wangu wamepata mahali pazuri pa kufanyia kazi, kwa sababu hiyo inawapatia moral, wanaweza kufanya kazi vizuri. Kitu ambacho ningependa kusema kwa wale ambao wamejengewa ofisi nzuri, shukrani yenu ni kufanya kazi nzuri pia kwa wananchi. Isije ikawa tuko hapa siku ya leo kusherekea, lakini wananchi wakija hapa
hawapati huduma. Jotelo manoyuoro e kinde nyasino kamoting'o jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma ne okoni apise manoyawogo biro konyo jopiny ma osebedo ka lawo chenro mag sirikal kuonde maboyo kodgi. Thurwa, I requested PS Omolo. At that time, we had only 2 divisions covering the entire constituency. But I said we had divisions by name. We lacked the offices for the DOs, the assistant county commissioners. And he gave us 15 million. And this is the office you're seeing here. It is also the office you are seeing in Kabunde. So he gave us 15 million for this structure and another 15 million for the one we have also commissioned down at Kabunde. Could you clap for the PA for that support? Wach motimore kani otimore nikech nitie ji ariyo mariek mapachgi ler mong'eyo ni dongruok mar jopiny ok ru gi siasa molil. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Kaunti ma Siaya mani kod kwan mar jochiw thieth matin mogik ka Kisumu emotelo kod kwan mathoth mag jochiw thieth e counties ma oluoro nam lolwe. Makalore gi report mar migawo mar thieth mane ogol bang' timo limbe kuonde thieth 14,000 duto e pacho ka. Kaka Judith Omondi lero, kaunti ma Nairobi otelo kod 37% e pacho ka mangima ka dwaro mar migawo mar thieth to koro en ni mondo giti kod counties machiegni e bero kwan mar lakteche madwarore mondo thieth obed makare. Kuom kinde malach riwruok mar lakteche osebedo ka bugo dhi e ng'anyo kinde ka kinde makata sani ne gikoni poni Januari ochopo kapok ochop dwarogi pok ka gichako ng'anyo. Moko kuom gik ma gisebedo ka gisundo ne piny owacho riwo medo kwan mar lakteche kuonde thieth ma pacho ka. Kaluwore kod lipod migawo mar thieth mane ogol bang' timo nonro e kuonde thieth ma ohewo 14,000 e pacho ka, oyangore ni kare en adier ni kwan mar lakteche manie kuonde thieth ma pacho ka ok rom kata nus mar kwan madwarore. E ripodno, Nairobi ma otelo kod 37% kende, ka iluwe kod Tharaka Nithi, Nyeri, Lamu kod Vihiga e kinde mamoko. Kaluo kaunti ma Kisumu ma otelo kod 24%, ka Siaya ma oywa goro kod 16% mar jochiw thieth madwarore. E kwan mar lakteche ma osendiki, kata bed ni ma ondiki e yo ma ongirore ng'eny moloyo ma ondiki e yo rak, pogruok malach onge kendo gihawre. Ka itieko chandruok mar nok mar lakteche, tudruok e kind piny owacho mamalo kod mag counties dwarore. We must then continue playing our role of capacity building the counties. Indeed, I'm very happy that the representative from the county COG clearly requested the minister that they need a lot of support to be able to deliver on their mandate, which is health being a devolved function. But critical of all, and I'm very happy that some of the members who are here are also from the private sector, there is an opportunity for investment. Investment in areas that so far we do not have facilities. That's an area that the private sector can come in and plug and support us in that area. Wach machielo ma lakteche osebedo ka ng'urie en bedo ni masinde thieth noke ute thieth ma pacho ka. Ripod ni yango ni ute thieth mag piny owacho, masinde noke mokalo ahinya to manie rang'iny mar level 2. 74% mag ute thieth mag level 2 onge kod masinde mag chwalo muya kata oxygen, ka rang'iny mar level 4 to 15% kende madwarore mondo mi oketie oxygen. Biro mar COVID-19 e pacho ka ne obero matin chenro mag thieth, ahinya to ne masinde mane omedi e ute thieth mag rakruok gi midhiero matek. E chopo lek mar Universal Health Coverage, mayor omenda mare ichak ketie lai Januar mar higa manyien, nyaka neni midhiero mar nok mar lakteche kod masinde thieth odwok piny e pacho ka. Judith Omondi, Ramogi TV. Ramogi tok report mar Judith Omondi ne matero e yweyo maro mokwongo e chenro mar ang'ichu chenro mar Oimore ka bende koro neno kata ka otechopo. Elvis Odhiambo obilo kawuok Garissa wacho newsletter amoso wadwa Alfredo Odhiambo Ndugu kod Esbon Ombura erokamano an Junior Odiria kawuok kudho waneno Ramogi TV gi mama wanyar Kabondo Ramogi ler mokalo erokamano. Ramogi TV ma Gwanda Kevin wuod go toko Jowi awinjo Ramogi maler awinji maler mokalo kawan kod wuonwa Odoyo Agwanda minwa min Rosie Ruto kelnwa Christmas kaluo kone nyaka Ramogi wadhi matin saa 3:19 kikidhi mabor pod wantie gi weche mathoth ma waikoni. Min shabikina na
Mambo sasa ni super. Mkiongea tunasikiza. Mlisema tulete jackpot ingine? Tumeileta. 10 times bigger. Introducing Shabiki Super Jackpot. Hii sasa ni jackpot ya 5 million shillings. Unashinda ukipredict correctly games 15. Na usiposhinda inaenda kiongezeka kila wiki. Yani ni progressive. Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza na 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua jackpots. Click on Super Jackpots. Chambua game zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki Super Jackpot. Ni time yako. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Ingeni wai mar nyathi mamiyo ga nyathi nyinge. In kikitem keta i weche gi kata matin nikech onge nying moro amora mabumi. E kindegi mag nyasi mar sikuku, wariwre uru kanyakla ka waparo nyuol mar Yesu Kristo. Riwri kodwa ka wakelo ni tuke mag nyithindo. Ino kendi kendo. To koro wadhi bet kamoro achiel mana kaka chon. Parane mor kodilo mane wantiere godo e sinema mag Christmas. Yien mar Christmas. Bese loso yien mar Christmas cha. Warwakuru mor mar Christmas mondo pong'e chunywa. Donje nyasi mag mor ka wakelo ni wende mag Christmas. Ramogi TV en kama ber mar bedo e kinde nyasi mar Christmas. Christmas comes early na View sasa. Jishindie shilingi milioni 3 kwenye draw kubwa msimu huu wa Christmasi. Huenda bahati ni yako. Umekuwa ukicheza View sasa for how long? Hata sijakaa sana. Hujakaa sana. Lakini bahati ya mtu ni bahati ya mtu. Si ndio unaona umetoka hapa hivi na pesa sasa? Angalia hapo hivi. Hiyo ni pesa ngapi? 1,100. 1,100. Umeamini sasa ni ukweli? Nimeamini ni ukweli. Hii pia atuambiagi watu ni nini ndio iko hapa hivi. Hii tunachanga ibaki anonymous. Ndio wajipange pia ndio wajue. Si ndio? Jipange ushinde mamilioni na View sasa. Piga *487*3# sasa. Terms and conditions apply. Sirikal Kenya Kwanza kotelegi kod jatend piny William Ruto nosingo ni piny owacho mare oseketo okenge mowinjore mar chiro sekta mar pur niang' ma osebedo kod midhiero mopogore opogore kaka chudo mar jopur. To bang' yango okang' mar rucho oko gope mag kembego maromo bilion 117 kendo bedo kod chenro mar uso kembe 5 mag sukari ne ji giwegi nokelo ler kod mor e chuny jopur niang'. Ripota mar Millicent Adhiambo notwa kod moko kuom jopur niang' moluoro kembe 5 go magin Zoya, Soni Moroni, Miwani kod Chemelil kendo miyo wapach jopur e wi okenge mag temo chiro kembe mag sukari. E wang' sa Onyango, e gweng' ma Kasese ei Miwani, mayudore e kaunti ma Kisumu. Wayudo David Okelo, japur niang', 1963 e dalane kod tijege mapile mag weche puodho e orundone mar bando. Kata obedo ni David ni kod ranyisi mag japur mang'ula. Picha mar kit ngima modago kod chal mar dalane to nyiso pogruok mar arieya. Adonje tich mar puro niang' ne ber ahinya ka nochakore. Kendo niang' ne ber kabisa. Tijene yot, ndirni ok ne rich ahinya ka sani. Kata mana kane warwako gi factory to ne ok tich ahinya ka sani. To kang'iyo talent na en pur.
Emoseketa kaka unena ni to mak mani rach mar niang' no emomiyo inyalo yudo ka koro dala ok chal dala japur maduong' kaka an ber niang' koro onge. David Okelo yango ni notero niange mogik e kambi rego sukari ma Chemelil kod Miwani e higa 2020 kendo nyaka sani pok otiek chule omenda maromo siling $218 koriw duto. Especially kakoro Miwani nodhi gi pesa jopur mathoth. An mara nodhi siling 164 mane Miwani odhigo. Mokaw chunywa modwoko kabisa. Onge ber Chemelil to anyalo wacho ni gopa ma en go mana kata kichulo en 54,000. Komachielo, Walter Odhiambo rango tingane mag pur. Buya mojimbo kod tiende tinga monimo e ichuodho nyiso malong'o higni 40 mag chandruok e pur mar niang'. Walter nobolo ni pangla pur niang' e puothe maromo eka 25 e higni mar 90 bang' kambi sukari ma Miwani mbemore molor gino mane omiyo lekne pur kogeno yuto yor ohala nogore e lwanda. Ogore piny mokwongo oyudo kan wasetero niang' kuno niang' mane watero kuno nolal te. Ochako chire mar ariyo wachako watero niang' mane watero be ochako duogo lal te. Kambi ogore piny kaka nogore piny 92 nyaka sani Miwani pok ochier. Kanye makoro chandruok ochako neno ni koro niang' mane nitie nyaka water mana Chemelil koka mana to watero Muhoroni. Koro podho mar kambi gi gine ma gimiyowa shida, gine ma gimiyowa chandruok makoro ber niang' koro kwane. Iyudo ka jonyuol ma nigi nyithindo e skul ok ginyalo afford fee, nyithindo higni 5-6 moko olal nono moko dhi skul. Puothe manopur te odok back to zero. Niang' okethore modok back to zero. Koro mano dok chien maduong' ahinya. Ndara odhi oriwore mokethore ma pi oketho. Ng'ari val ndara onge. Chirni be matindo tindo mancha ne wayudo konyruok. Be koro pesa onge, chirni be ochako dok chien motho. Koro really en dok chien maduong' kabisa. Dwe mar 9 higani, Jatend piny William Ruto nolando ni piny owacho mare orucho oko gope mag kembego maromo bilion 117 kaka achiel kuom okenge motelo ne usogi ne joket mwandu giwegi. Dwe achiel tok mano, Jatend piny nochako singo ne jopur niang' Christmas moiu e yor chulo gi gopegi mao siling bilion 1.7. Kata kamano, ofukegi pod ninono nyaka sani. Koro in pesa ni 500 pod nindo gi Chemelil, nindo gi Muhoroni. Koro iparo ni japur ni konyore nade. Koro kaka sirikal nyalo timo gini piyo kaka nyalore, kese jopur bandho pesa. Jomoko bende tindo ologor, jomoko mane pesa gocha kobedo kanja chakre 2017, 2019, 2020. Gimiwa pesa go eko, waplano go ma school fees, waplano go weche mag Christmas, waplano kech sani wathagore, kech piny obedo matek. Wadwa loro wach mar sukari maa oko, mondo magwa gibe oteri oko. And bonus mwarito en by product, molasses, bagasse, ethanol, gi weche mag stimago. Monde ka bech niang' odhi 10,000 gi wiye. To ok chulo mna sukari ma milimili kende. Wachal kaka jo South Africa, wachal kaka jo Mauritius, manadhi maneno gi wang'a. Japur pek ka kide ringo mag Mercedes to ka kata ndiga onge. E seche ogogogo, jodito e sekta mar pur niang' kokalo kuom bad migao mochung' ne pur kod chiemo oselieko ni piny owacho biro gwelo jogo ma olap dhogi ndong' ne nyiewo kembe 5 go koromo dwe mar 1 higa manyien. Weche mag uso kambe mag sirikal marego niang'. Onaka jok matiyo gi jopur ok wane tiende. Koro ni kopo ne giwacho ni leasing timore, gichuno, wanda ka gichuno, because they have failed to undertake their role. Gine ma gichuno, to mano ke yo kende. Yo en ni gigolo mibadhi, to gikelo pesa, titimo go maintenance. Tibro neno ka get the right person mundo manage these facilities. Nene neno ka wabro loso pesa. To kata obedo
Ni lendo makamano nitie, jopur niang' to kwayo mondo kaw pachgi e wi chike mabiro tayo kaka iuso kembego ne joket mwandu mag kembe ji giwegi. Kopo ne gidwa use, sami itimo leasing ni endi, role mar jopur en ang'o? Jopur kaka wachanya farmer representative, gin tijgi gin ang'o kaendi? Be gibiro bedo part of management? Kata decision making, kata gibiro wacho ni wan bende kitimo maendi waboda mondo wabed achiel kuom jok ma ng'ado riyo kaka onego bed ni loso gini. Ka companies odong private thing, to it means ni jopur onge voice, gionge duol. Riwruok kata gitem loso societies gibed gi riwruogino ok nyal chung motegno. Ke gima private companies owacho en final. We prefer public companies nikech gin owned gi sirikal. Ka wawuoyo to giwinjo wachwa. Ka wawacho ni karach bulosnwa, gibiro gilosonwa. Mana kaka thoth jopur niang', David ni kod geno ni sektano biro chier kendo bero ngimagi nyadichiel kendo. Sama iling kirito biro irito dhi keyo mondo inwang' pesa. Nyathi odhi sikul, igere ot moro, ing'iewe gimoro manyien, bas mano se affect people like one. Konyalo kele sani, bonyalo chako ting'o malo maisha nikech kata ka udi mwadake no kata ka makoro wabete ni simiti nogo to pudhore ok chal kata mna old simiti. Sami tiyo gimoro to dhi fail gino duoko chunyi chien kabisa. Machunywa en mna chuny motegno onge crop moro monyalo donje. Machalo kech kawa ok chiegi chai ok chiegi e nyando sugar belt ka. Koro monde gine makoro chunyi ni ko nyaka tim nade nyaka ti. 10 years down the line kapok wabedo gi act wawuoye pesa mag grant mondo migo jopur demo ti wuone gima chalo youth oduoge niang' moko se drop school puro niang' to pesa mar sugar development levy ja komigi ginyalo konyore. Ka odong' mana ndalo machuok kende to sirikal chopo singogi mar chulo gope jopur niang' maromo bilion 1.7 chop giko higani. Jopur owuok oko kod duol achiel ka gikwedo wach mosebedo ka liekore ni sirikal dwa nywandogi mondo giti kod kemberego niang' mag ji giwegi. Gino ma giwacho ni biro mayo gi duol kendo koro gikwayo sirikal mondo rangane na wachno matut kapok gichwo e kogno. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kasese, Kisumu County. Nyathi moro wito ngimane ka maloyo ji 20 yudo hinyruok e masira mar apaya gwenge ma Fort Tenan e apaya malondiani kochomo Moroni e kaunti ma Kericho. Masirano ma okinyi ma kawuono notimre tok derep bas mane owuok Nairobi kochomo Imbo mar Kenya, brek mare ne ochot mobayo. Jowuoth mane ohinyore notere kar thieth ma Fort Tenan ka ji 18 kuomgi orwak e kar thiethno. We have a total of, I believe, 12 females, 6 males, and we have 4 who are in critical condition, currently being monitored in casualty. Some are undergoing debridement in theatre. We have unfortunately lost 1 child from the scene. Lakini hawa watu ile jia wametumia ya kutulaghai ni jia baya sana. Juu wametulipisha 2,700 kutoka Nairobi kwenda Siaya. Alafu yule dereva alikuwa na hii gari. Alitoka nayo Nairobi kufika Nakuru. Tukapata dereva sijui kama alikuwa kwa bar, alikuwa analewa. Tukapatiwa dereva mwingine hajielewi. Tukakuja na yeye akiendesha gari hata hataki kuogeleshwa, hataki kuambia kishochote. Gari ni unload wathe mkiangalia hapa mnaona. Ni gari hata sio yenye tulibodi, gari ya classic. Gari kama hii imepata accident, haina miguu. Sasa tunashindwa kutoka Nairobi ndio ifike hapa ifanya accident, askari walikuwa wapi? Kamireru mar Kenya Railways oyango nigi medo geche okolo mar Ngerut ma Nairobi kochomo Nanyuki kod mano ma Nairobi nyaka Kisumu kalure kod medruok mag jowuoth madhie wuodhe mopogore ne nyasi mar Christmas kod higa manyien. Cleophas Oluoch nigi mathoth. Mar gacho kolo yuak. Wuoth chakore. Wuoth chomo konde mopogore opogore. Gisani Mayo chomo Nanyuki. Kambi gach reru omedo kwan geche magokolo madhi Nanyuki kod Kisumu. We will continue running trains every day to Kisumu. We will continue running a daily train throughout.
up to Nanyuki, straight throughout, up to Nanyuki. And we also want to bring Kenyans who have gone home back to Nairobi every day. And we are happy for the support that we have gotten from the government to rehabilitate these routes because they were idle some years, they were not useful. Kambireru mar Kenya Railways oketo kenge mag neno ni oganda yudo thuolo manyangafu mar wuotho. Almost half of the train is full of children. Young people, young children who are going home with their parents. Again, this has been a big challenge because we are convenient. When you are in this train, you are safe. Children are safe. You are not climbing on top of a matatu or a bus. They are seated peacefully. Kochakore tarik 13 dwe mar 12 nyocha wachako safari makoro obet machiegni koro wating'o ji pile pile odhiambo kodhiambo kawa Kisumu kendo odhiambo kodhiambo kawa Nairobi nyaka nyo wachak mano waseting'o ji 14,698. In every station you pass, we have our security personnel standing by and monitoring this train. Wuodhe geche kolo sebedo kamedore pacho ka ilero ni bende gechego medi nyaka ne wuoth madhi Mombasa e yor SGR. Yangore ni e kinde sikuku, SGR nigi teko mar ting'o jowuoth moheo 10,000 e safar mawuok Mombasa kabiro Nairobi kendo dok. We have been fully booked. We are moving around 10,000 passengers per day. We are going to bring business class coaches where you can sleep, work, and wake up with the Wi-Fi and with the people surrounding you around who can give you a cup of tea to enjoy your journey. Jopiny chopo e tesend gach reru ma Nairobi Central Station. Waromogi alano piyo, mabende iko joge ne wuoth. Olero kaka osebedo ka otemo ng'ado tiko. Nagombo mondo adhi kodgi kawuono, lakini anwang'o kopong' nyaka tarik 28 eka koro anyalo ng'eto. Koro atemo kwagi kopo ni ginyalo nwang'ona nafas mondo adhi gi joga to giwacho nopong'. Kata kamano, jatend Kenya Railways owacho ni e kinde ni nengo wuoth ni kare ka higa manyien ginyalo loke. From here to Kisumu it was about 600 shillings. From here to Nanyuki we are charging 200 shillings. However, this will change by next year, but currently that is what we are doing. Jopiny wuotho e kinde mapek mar ngima e uchumi, masani okwako bombe kod moko kuom udi. Inyalo pime gi ang'o ka irango higa mokalo. Nengo mar wuoth no obedo matek matin nikech gik moko medore ngima odhi malo. Bei ma wakawo pod en bei ma waketo machien pod ok wamedo nikech waneno ka ngima tek ne ji emomiyo pod watiyo gi bei mane wantiere go chon. Mamano pod waonge gi mpango mar medo, biro bet kamano. Higa mokalo ne wawuok ka gokinyi to wadonjo kacha godhiambo. Koro kinyal nwang'o gari materi e pacho. Koro ne chuno ni wanyalo yweyo Kisumu nyaka kendo gokinyi eka koro achaka adhi dala. Lakini koro kaka aneno chenro magin go koro higani aneno ka koro wawuok ka godhiambo tidonjo Kisumu gokinyi. Inyalo madho chachi moro, inyalo bayo Kisumu matin, tikawo gari kendo chak idonjo kaluo. Ewi magi duto, kambi mar Kenya Railways oyango ni gibiro chiwo arita makare ne jowuoth matiyo kod gechegi. I want to assure all our travelers who are traveling by train that we are 100% secure. Wuoth osechako, wuoth mochomo gwenge mopogore opogore. Wakoinu bed kod wuoth makare e kinde ma utiyo kod yore mopogore opogore. Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi. Nyakono kaporo wantiere weche motenore koda wuoth e kindegi mag sikuku kadho wadh nam chumbi jogo matiyo e tesend nyamburko ma Mwembe tayari ywak kaluwore ni gin kod kwan matin ma jowuoth magikone wang'ni odok chien kipimo kod Disemba mag higni mokalo. Gikone nyaka sani kwan geche mating'o jowuoth pod ng'eny maloyo jowuoth ka jopiny to ywak ni ng'awruok mar ngima ema mono thoth gidhi kaluwo e nyasi mar Christmas kod rwako higa manyien. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Mwembe tayari Mombasa. Kae, chenro mag wuoth chal ni odok chien kipimo kod higni mokalo to chutho thuolo makama mar Disemba. Jogo matiyo e tesendno koni wang'ni kwan jowuoth odok piny, ka jogo madhi wuoth bende ywak negi kawo thuolo malach e stage ka gache pok opong'. Biro ng'ado gari madhi dala Kisumu. Mabe no kata rajia na nyalo yudo gari.
lakini kachopo kayudo ka geche ni mana ni nono, joma dhi dala otimre nade onge kata achiel. Omona kata wuok nyaka sani onego bed ni gari mawuok odo wuok sa auchiel. Ok onyal wuok kech pok opong' chakre okinyi. To tarik machal gi mae kibiro manyo gari to ok inyal yudo nafas kata achiel, lakini kawuono kibiro manyo gari yudo nafas. Sani wan pod wamanyo jowuoth, lakini tarik machal gi magi jowuoth ema manyo gari. Koro igani waneno ka weche olokre kabisa. Ma gikoni timore kaluwore gi wach ng'eruok mar ngima, gino momiyo oganda mathoth mayande dhi dala e kinde ma kama koro joloko pachgi. Dala sani tek nikech kopo kata ni wacho ni dwani dhi dala. To kuom wach adier, igo kwano kaka idhi duogo, to mondi chop dala mokwongo sani dwaro 4,000. Mondi nwang' 4,000 omi maki michop kode dala tek. Koro kuom sani wa hold on. Kuom sani geche madhi Nairobi kaka muneno kae wang'ado 1,500. To higni mokadho sama kama geche madhi Nairobi wang'ado 2,500. Geche madhi Kisumo, madhi Homa Bay, madhi Migori, madhi Busia, sama kama higni mokadho wang'ado 4,500. Lakini sani ng'ado 3,500. Tich onge, tich ni piny. Jolok ohala bende ywak kaluwore gi dok chien mar jonyiewo ka ng'ur margi maduong' ne piny owacho en ni orangi kaka nyalo duoko chien bech mafuta. Anan fundi tweng'o. Lakini higni duto kaka sika bedo ka watiyo, wabedo ga modich ma kata diere ni en ga diere ma funde duto dich ma dhano kesha e tich. Lakini sani onge. Ruto nyalo timo oduok bech mafuta piny nikech once ni idho bech mafuta to gimoro amora te idho, obed kata mana biskit mokelni e dhot bei ni malo nikech gari mokele tiyo gi fuel. Mano momiyo sani ngima tek. Gikoni thothgi temo mana diyore to chutho ka giikore ne wach tero nyithindo e sikul Januari higa manyien. Tuseme gari kama hii inakunywa kama 15,000, 18. Alafu nabeba na 1,000, gari yenyewe nabeba 16. Nitapata faida gani? Mimi mwenyewe nitalipwa nini? Sasa inakuwa ni vingumu sana. Alafu sasa ile nauli inabidi tuiongeze. Kwa sababu sasa hii pia sisi wenyewe tunangojea hata hiyo Januari tupate pesa ya kuregesha watoto skuli. Lakini hata tujui tutaitoa wapi. Kwa sababu tunapatia wale wauzaji hao makastoma wetu tunawauzia pia nao wanalia. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Moko mwakeni e boma Nairobi nyiso lit magikaloe ka otenore gi pek mar ngima e kinde magimanyo tije mag ogalko kata bed ni jo Kenya moko to donje nyasi mar skuku kaka Andrew Ndego leronwa. Wakeini mathoth gi goyo tach e ginga peini kamanyo tije mag lwedo kwayo sirikal mondo wuog kata wuog maber ong'e chal mar ngimagi. Mae en wuoth machopo ai apaya mandemie kar dak ma Kilimani. Mawarado gi wakeini mawuok e kuonde dak ma opogore ka gimanyo siling moro magiketo go chiemo e mesa. Wakeini mathoth gimanyo tije mag lwedo kaka luoko lewni. Yango ni pek mar ngima miyo gimanyo tije magikone miyo gikalo ya chiedhnade ma opogore. Mwenye hana shida wezi kaa kwa barabara. Hata mvua ikinyesha tuko pale. Hata jui wake tuko pale. Na njaa, ujui umewacha mtoto aje. Tuko na shida. Mtu hata anakuchukua kazi, unafikiria ni kazi unaenda, ukifika huko anataka mambo ingine kama sex. Unaona? Ukifika huko mtu anakufungia kwa nyumba na anakuambia sio kazi nilikuwa nataka unifulie, nataka kazi nyingine. Ama ingine unaenda unapata mtu anakupea kazi unafua, unafanya kila kitu, hakuna malipo anakulipa. Gimedo ni nitiere moko kuom achudhe mawuondogi mar timonegi andiko gi thoro mar konyogi. Magikone lodho omenda kuomgi kendo lal mero. Bende giseyo moko kuom jotelo ma ok osebedo ka dewo ywakgi. Tunabaki tu hivyo kila wakati watu wanakujanga hapo kwa njia wanafaidika kwa juu yetu. Tujui tuende wapi. Tuende nchi gani tujui. Tumechoka. Serikali ambayo tulichagua wanapita hapa kila wakati tunaona tu. Lakini kiyo gikwayo sirikal mondo yowuog oko mar bero pek ngima makoro miyo jopiny kaloe matek. Gilero ni moko kuomgi ni kod tuoche ma opogore magikone keto ngimagi e kind akuru gasumbi. Wera ni ok ginyal yudo kata chiemo gi thieth ma owinjore. Na serikali yetu ambayo tulichagua alisema ataanza na bottom up. Wa mama mboga, wa mama wa chini kama sisi mama fua, lakini hawajatusaidia chochote. Saa zingine mtu anatumia dawa ya ARV. Saa zingine mtu anatumia dawa ya TB. Hakuna chakula. Atafanya nini? Tumechoka, serikali hataki kuangalia. Tunaomba President William Samoei Ruto, tunakaa karibu na ofisi yako. Tafadhali ukuje utusaidie. Kata kamano,
Kautino lwasi ma wakeini gi kaloe riwruok mar Ogada Rovers kautele gi jatatije Joseph Ogada ma osebedo ka chiwo sir mag chiemo ne wakeini makama ne uwuok oko mar chwalo negi chiemo mar dhialo nyasi sikuku. Unaweza pata mama amekaa hapo for a day hata hajapata job. At least serikali kama inaweza kuwa na kitu kama hii. Wacha na ile kitu wanasema sijui kusaidia kujenga nyumba. At least utakaa kwa nyumba aje na una chakula. Chenro makama ma obagi par loso nyamburko mar Ogada Rovers ne oweyo wakeini gi gimor. Ogada ukwayo sirikal gi riwruoge ma opogore mondo mi obi pek chenro mag chwalo kony ne jopiny ma ochando. Kata obedo ni lwasi mar moro nenore lenda wang' wakeini gi, gikone pod gimedo wuok oko mar chwalo kwayo margi makende ne sirikal ma pacho kaindi mondo mi oneni owuok oko mar keto kenge mong'ith e rakore gi pek mar ngima. Andrew Ondego, Ramogi TV, Nairobi. Nya Andrew Ondego komlikono wadhi nyime kama rekod mar skuku riwruok mar jitole self-help group kanyakla kod kambi mar All Media Services obago chenro mar chiemo ne nyithindo maonge nyalo mayudore e ward ma Mugumoini e sub county ma Lang'ata. Nyasino ne obagi St. Christine Community Center kane okelo mor kod buonjo e kind nyithindo maromo 140. Migepe mopogore mawuok e kambi mar All Media Services ne chiwo mogo, mchele, sukari e kind mwandu mamoko. Chenro ni koro donjo e hike mar adek. And thank you very much, the Royal Media, for supporting this event. We had requested you 2 weeks ago, and you have responded well. So we thank you very much, and we also hope next year we'll also be together, and we'll also have the same event like this. To say Merry Christmas, to work together with these people as they celebrate this festive season, and tell them that RMS loves them. And next year we are planning to go bigger and better. It was a good day. We are happy. The kids are happy. They've gone home with something small. Next on Shamba la Wanyama. You live a sad, pathetic life. Between food and tithe, which is more essential. Hannah, what your husband did is illegal. The bishops are ganging up against you. Sisi sio kama serikali. Mungu ongezangi ushuru. Shamba la Wanyama. New episodes available every Saturday, only on Viusasa. Explain the justification for the continued use of corporal punishment. I think my life has been very colorful, lots of twists and turns, nothing that I've ever expected. I never expected to go blind, to be honest, when I was young. When I was a teenager, I never expected to work at the BBC in the UK. I never expected to become, a nationally acclaimed, award-winning singer, songwriter. And I never expected to become a politician. That's when I went to an ophthalmologist, and then they told me something is wrong. It's not natural how your eyesight is declining year in, year out. So they did some tests. After a few tests, then I was diagnosed with glaucoma. I was a kid who wasn't very expressive out loud. Yeah. I wasn't able to really speak my feelings and stuff. So I would used to write them down. And from there, having that sort of skill set, I then realized that if you just put some music to a bit of poetry, it's basically a song. Yeah. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. E kindegi mag nyasi mar sikuku, wariwre uru kanyakla ka waparo nyuol mar Yesu Kristo. Riwri kodwa ka wakelo ni tuke mag nyithindo. Ino kendi kendo. To koro wadhi bet kamoro achiel mana kaka chon. Parane mor kodilo mane wantiere godo e sinema mag Christmas. Yien mar Christmas. Bese loso yien mar Christmas cha. Warwakuru mor mar Christmas mondo opong' e chunywa. Donj
Wawinje nyasi magmor ka wakelo ni wende mag Christmas. Ramogi TV en kama ber mar bedo e kinde nyasi mar Christmas. Majina naitwa Danson Wangoi kutoka Nderi. Mimi nafanya kibarua na recycle makaratasi hizi za brown. Games nilichagua mimi mwenyewe. Nilikuwa job yenyewe hata sikuamini, niliona kama ni mzaa, lakini sasa hii nimekubali, nikajua ni kweli. Hii kwanza nanunua ng'ombe kama 2 saa hii. Zingine peleka watu hii shule. Lakini sasa itakuwa sure bet. Kukula uhondo. School fees ya Januari imelipwa. Yako je? Bonuses nazo ni no. Kuanzia 12, 13 and 14 correct predictions. Unacheza 99 bob tu. Chukua simu yako. Ingia www.shabiki.com. Fungua click on super jackpots. Chambua games zako safi. Review bit slip yako. Ukiona iko sawa, place bet. Alafu sasa unategea games zichezwe. 5 million shillings inakungojea. Shabiki super jackpot. Ni time yako. Mina dai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number 587. Machiegni pau tuke kama Victory Farm obedo joloche tuke mag piem yedhi mag Rusinga Festival Boat Racing mane obagie The Wath makama Sengre Beach, County ma Homa Bay. Victory Farm noloyo joloche nyadidek odanga boat e nyasino mane yuore gi jotelo mopogore mane oting'o nyaka jatend migawo mar weche tudruok gi lony manyasani Ediud Owalo. E kidieny mar wakeini, tim mar kama Sengre noyombo tim mar Gesa kendo bedo joloch ma higani. Jokanyo mane oyuore tukego no kwayo sir e gero tuke mag yedhi. Riwruok matayo tuke mag ng'wech e pacho Athletics Kenya kotelne gi jakom margi Jackson Tway notele nyasi mar sidho masinde mapimo muya mong'ere kaka air sensors e alap mar Raila Odinga Stadium mabiro ng'iyo ler mar muya. Nyasino bende noyuore gi gavana ma Homa Bay Gladys Wanga mane osingo mar dhi nyime gi siro chenro mag kedo gi lokruok mar kor lwasi. I've got my people who are qualified in Nairobi, whom in the very near future, maybe as early as the first week of January in the new year, to come and look at that so that they can also give you a report and give us a report before we can move to the next stage. We are very happy as Homa Bay, particularly Raila Odinga Stadium, to join the league of stadia in the rest of the continent that have signed up for the air quality monitors. And Homa Bay, as you may have heard, is very serious about climate action and is in the front line in our efforts to combat climate change. Ananoka ote omolokairi Elvis Odhiambo Obilo Kawo Garissa Newsler Amoso Wadwa Alfred Odhiambo Ndugu erokamano omitishem kiongozi awinjo milambo maler from Awendo Ochieng riako jako kisebene wachoni oneno wakanyo Junior Dira kawuok kudha waneno Ramogi TV gi mama wa Nyara Kabondo Ramogi ler mokalo Nyaka Ramogi Sadek gideka prabich koda dek walero chenro mar Oimore mani kao thulo mari mar bedo kodwa e chenro ni waduko ni erokamano nyaka wanande kinde machielo nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Belinda Adhiambo ubedi gotieno majaber.